Migawo mar somo dhi nyime kod keto sinani e tiyo gi lony manyien mar CBE. Kolosi e skund primary ma Kapsi, jata weche mag somo e sub-county ma Cheptai, Jim Baraka, ne ogoyo debe ne chenro mar CBE kuom miyo jopuonjre rieko madwarore e tiyo gi lony manyasani e ngimagi. Jata tije maduong' mar Eco Africa Network, Caroline Budhika, osiro wechego komedo ni lai mar CBE dhi konyo jopuonjre e weche mag science. Hii laboratory imedonatiwa na Eco Network Africa Foundation na nimefurahi kusikia that the first JSS is this year. Yeah. So the children are being exposed to the mobile laboratory very early on. So we don't expect them not to perform well. We also considered and realized that there is no electricity previously. That is the information we got. So we provided a solar-powered mobile laboratory. Tukitaka kuachieve Vision 2030 ambayo ni miaka 5 zijazo, lazima tutilie mkazo mambo ya science, technology, engineering and mathematics. Na ndio kwa sababu tunasema 60% ya wale grade 9 lazima waende wafanye STEM. Kwa hiyo tumepatia kipaumbele pathway ya STEM. Hii shule tumekuwa na changamoto haswa wakati tunafunza watoto mambo ya kuhusiana na sayansi. Unakuta kwamba unaongea kuhusu vitu vyenye watoto hawajui, lakini kwa sasa hivi vile tunaongea, najua hapa tutakuwa na madaktari, tutakuwa na engineers. Kwa hivyo hiyo pathway ya STEM najua kabisa sisi ndio tutatoa watoto wengi ambao watakuwa wa msingi katika hili taifa.